En adiera ni sirikal nyaka sa kapok otero ponno kata dongruok e gwenge mopogore opogore. We wadhi ane ir Ali Abich kende, inyisa ni waseloso weche mag tudruok gi sani. Ali Abich, kinyalo winja gi sani ka intiere e kaunti ma Homa Bay, idhi mbele kod leronwa chal mar weche e kaunti ma Homa Bay odiochieng' ma kawuono, odiochieng' achiel kende tok ng'anyo ma bende ne nitiere kuro odiochieng' ma nyoro. Abich. Erokamano Joyce, mana kaka nawacho kapok ne wabedo kod pek mar tudruok en ni yore mag ohala kaachiel kod chenro mag wuoth kawuono osedok e wang'e kaunti ma Homa Bay kani kaka inyalo neno kendo chenro mag ohala dhi nyime kata odoko ni jopiny mawuotho e geng apiny mopogore opogore pod winjo pek mar tear gas mane obila mane keyo jong'anyo otiyo godo kendo en rakruok mane obedo maloyo seche 5 kane obila makedo kod weche mag tulo kod ang'enge ne oketo jopiny tesre mane owuok oko kar romgi mar bawo ng'anyo mane oluongi kod riwruok mar Azimio e pacho kaendi. Achiel kachiel an koa kuom moko kuom jopiny ma dwa loso godo kaluwore kod pek mane samoro ng'anyo no okelo, to ka bende gineno ka ng'anyo ma sani koro riwruok mar Azimio dhigo nyime bende biro nyuolo olemo moro amora kata biro konyo e neno ni ngima ma sani koro jo Kenya ywago ni tek e pacho kaendi biro dok chien kaluwore kod ng'anyo ma sani koro riwruok mar Azimio dhigo nyime. Machiegni biro chako gi nyingi tingiswa ni naneno ka ng'anyo ne pek Homa Bay kaendi, boneno kaka achiel kaka un johera mag Azimio uneno ka ng'anyo ma sani dhi nyime biro konyo e duoko piny nengo mar ngima sani koro ywak ni pacho kaendi machiegni. An gi nyinga iluonga ni Polycarp Otieno, ajadak e boma mar Homa Bay County. Gi nyoro ne wawuok oko in large number mondo ne wa exercise our democratic right ma katiba omiyowa. Kata kamano ne wabedo gi ng'ukni gi lweny e kindwa gi polis nikech polis notiyo gi teko mang'eny ahinya e keyo jogo mane timo ng'anyo. Wadwa wacho ni ng'anyo en ratichwa kendo ondike e katiba maler ni wan gi freedom to demonstrate, to picket, to present our petition to the authority. And wadwa wacho ne inspector of police wa condemn gima nyitimo. Ok apar ni ok ing'eyo chik nikech onge ng'ato minyalo maki titweyo maisha without trial like you mentioned. Another thing manotimore ni inyalo wacho ni onge ng'anyo, ng'anyo nie katiba. Ok wang'any ni wakia gimomiyo wang'anyo, to wang'anyo nikech high cost of living ma sani omako ja Kenya te. Uchumi oidho kabisa. Wabiro ng'anyo kendo waikore ne ng'anyo. Ogai marwa Raila Amolo Odinga kosewacho ni wang'any, wabiro wuok oko kendo wabiro ng'anyo and we are very much ready for Thursday. And another thing wadwa condemn wach manotimore ne journalism. Journalist e boma mar Nairobi mane obedo attacked. Macha gima rach kabisa nikech jo media e jok mamenyonwa gik maricho matimore. To ka gibedo attacked nikech sani koro ok ang'eyo ni government are cowards. Why do you have to send hooligans mondo ogo jo media mondo kik tang' ne jopiny gik matimore? Wa condemn that at a higher note. Mano achiel kuom paro ma jodak ma Homa Bay ka kapok watieko biro chako gi nyingi ting'iswa ni ng'anyo ma nyoro bende ka ng'anyo ma sani koro Azimio dhigo nyime biro konyo e duoko nengo ma sani koro tek pacho kae, to pachi en ang'o kaluwore kod rakruok mane obedo e kind obila gi jopiny sama ne gidhi kod ng'anyo e boma ma Homa Bay kaendi. Erokamano, iluonga ni Ochieng' Ongoro. Ng'anyo motimore Homa Bay ne en ng'anyo mane oluong gi Azimio Raila Amolo Odinga. Sector wa kaka mar boda boda ne ok odhi maber because sama ing'anyo to nyaka walus gi no nitie ng'ongo kata duoko mang'eny ma wan go ma wabiro dwaro ni mondo wabiro ng'anyo pile ka pile kendo wabiro ng'anyo pile ka pile kwa nyaka wadwar ratichwa kaka jo Kenya. To kendo wakwayo ni saa mar ng'anyo thurwa wawuog ka saa mar ng'anyo ema wawuok e saa marach. Owinjo wawuog saa 12 okinyi to watiek e saa 12 odhiambo. Omiyo polise norakore kodwa e yo mok ber ahinya. Noketho arita kwe ma town ka to kendo ne waamua kaka jopiny mondo wang'any nikech wadwaro ratichwa. Be ineno ka ng'anyo ma Azimio dhigo nyime ka biro konyo e duoko nengo ma sani koro jo Kenya ywago ni malo mag gik moko mitiyo gi mapile ka pile e udi? Nikech sirikandni ok winj wach, onyalo winje mana e yor ng'anyo. Koro ka wang'anyo eka uchumi nyalo dok chien. Nyaka wang'any ne sirikandni nikech ok owinj wach. Mogo ni malo, gimoro amora odhi mbele. To kiwuore to ok owinji. Koro nyaka wang'any. Ka ng'anyo nyalo miyowa chiemo to wabiro ng'anyo. Erokamano ahinya. Pod an ka kod jopiny kaendi ibiro chako gi nyingi ting'iswa ni kaka achiel kuom jodak ma Homa Bay kaendi be ineno ka ng'anyo ma Azimio dhigo nyime kaendi biro nyuolo olemo, to ne waneno ka rakruok mapek nobedo kind obila kod jopiny. Ineno ka bende obila notiyo kod teko makare kata notiyo kaluwore kod chike keyo jong'anyo ma sani kono obawo ng'anyo e Homa Bay ka odiochieng' manyoro. Yes, gi nyinga iluonga Eric Onyango kata owadgi Thapki. Ng'anyo manyoro ne nie wang'e kang'iye nikech nyo olandnwa ni bi makwa kendo iterowa e jela Maisa, to nwawuok oko mar neno gik mane Kome wacho. Gima wamedo wacho mondo sirikal ong'e Ni japiny ema nigi teko mar rito pinygi. Piny dhi marach, gimoro amora okethore kawuono. An owuon salary na mapile achamo siling 300. To budget mago e oda en siling 1,500 odiochieng'. Manyiso ni pesa modong' gi chal ni abiro bedo jakuo mondo mi ayudgi. Ochumi dhi marach. Nwaneno kit ng'anyo kaka nodhi, ne en ng'anyo ma kata jo media ne ok nyal yudo thuolo nikech iyudo ka nitiere jok moko e iwa bende ma dwaro mana ni jo media go mondo giketh ratich jo media mondo mi kik gimak gik matimore. En adieri ni japiny hinyore be ema nomiyo wawuok oko. Nye en jopiny versus polise nikech naneno ka jo polise ne gimiyo od mar 2, jopiny ne gimiyo od mar 8. After all, od mar 8 ema naneno ka nowin. Gima chaka wacho ni jowa mabiro e ng'anyo, king'e ni in ngoro, we biro riwori gi jowadu ma ywago piny. Ne wayudo pek ka samoro jomoko bayo kite to ka koro polise biro to gin giringo giweyo ma ji 3. Wadwaro heroes nikech this is the time for change e Kenya ka. Omiyo wamor gi Azimio, kinyal lose pile pile chakre saa 1 okinyi nyaka saa 12 odhiambo. Wayiego nikech kata nanindo kech to pod a strong. Nyasaye mad gwedh. Kapok aduoki achiel kachiel e studio, an gi pach achiel kuom japiny kaendi ibiro chako nyingi to inyiso mapiyo piyo ni to ng'anyo ma sani Azimio dhigo nyime bende ne ok obiro konyo e duoko ngima sani kodhi nyime ni iywago ni pek e pacho kaendi machiegni. Mokwongo an iluonga ni Chaplin Owuor a Homa Bay town. Adwa nanyisu kaka jo Homa Bay County kata kaka jo Kenya te ni nyaka wabed gi lokruok e Kenya mangima. Kaka nineno wachake nyorono en aena kamano ma kendo wakwayo ni kogik juma manyien to watime daily, watimo odiochieng' kodiochieng' to wadwa ni wachake kogwen. Seche ka nochakore modeko ma piny yudo musu, ma Kenya yudo osuru mang'eny mane giyudogo odhi kayiem. Adwa nanyisu ni koa kawuono tear gas mane okel Homa Bay maka ne tin wadwa nomede moingo kacha nikech wan be ne wan gi magwa mane waikore godo. Adwa nanyisu ni sirikal next Thursday mwadhiye ni kel moingo kanyo to wang'ni to ok waringi wanyonore nikech gik mane utimogo kawuono wan be wadwa time chieng' tich ang'wen. Ikre uru matut moingo kaka nuikoru nyoro, dhiomuru nyaka Masindo. Atieko. Joyce, mano mana paro ma jodak e kaunti ma Homa Bay ka nigodo to chutho bang' ng'anyo mapek manotimore e boma ma Homa Bay kaendi. Ka iwinjo ka giwacho ni giikore kendo ng'anyo ma bende Azimio osechano tich ang'wen juma niendi, iwinjo ka thoth jomoloso wacho ni giikore kata doko ni samoro kelo pek to giwacho ni pod gibiro dhi nyime kod bawo ng'anyo ma kamano ka giwacho ni mano e yo kende mabiro konyogi e neno ni ngima ma sani koro pek pacho kaendi odhi makare. Pod wabiro medo wuotho e boma ma Homa Bay kaendi mondo wang'e ni to ere pek mane ng'anyo ma kama okelo ne jogo eko manie sekta mar ohala kaachiel kod joma nie sekta mar wuoth ma bende ne chenro mage mapile ne orochore mokalo kinde ma ng'anyo mapek ne dhi nyime e boma ma Homa Bay kaendi. Joyce. Erokamano ahinya Ali Abich ka intiere e kaunti ma Homa Bay kono. Wawinjo yo makare kaka jopiny e kaunti ma Homa Bay otwak kotudore kod weche mag ng'anyo. Ka bende wang'eyo ni nyaka sani mana kaka isenyisowa chenro mag ohala wanyalo wacho ni kawuono e kaunti ma Homa Bay odok e wang'e. Gino ma bende opogore kod odiochieng' manyoro. Inyalo mana medo dhi nyime kod luwonwa weche mamoko ma bende iluwonwa machiegni e kaunti ma Homa Bay kono Ali Abich. Erokamano ahinya gi sani Ali Abich. Nyakora Ramogi.